Mar okinde ma pacho ka LSK obwogo kawo okang' mar chik ne duol mar EPRA kod piny owacho kuom keto e tim osuru mar rito chal mar apeyni ma ijuogo ewi mauta. Kata obedo ni duol marango weche mag modhi EPRA nolando ni giduoko piny nengo mar mauta e chak dweni. LSK kokalo kuom ogai margi Faith Odhiambo wacho ni piny owacho osewuondo jopiny bang' mane en jatend migawo mar wuodhe kod apeyni Kipchumba Murkomen nosingo ni ok gibi kawo okang' moro amora mar medo pek ne oganda jokenya. Jumbe ariyo mokalo, oganda jokenya noyudo thuolo mar golo pachgi ewi meto mar osuru ewi nengo mauta kaka yor yudo omenda mar loso apeyni. Kata kamano, kwan mamalo mar oganda jokenya nokwedo paro mar medo osuru ma kamano kaluwore gi pek mar ngima. Gino manomiyo mane en jatend migawo mar wuodhe kod apeyni Kipchumba Murkomen lando ni gibiro manyo yore mamoko mag yudo omenda mag kongo apeyni ma pacho ka kaka yor keto e tim pach oganda jokenya. Across the country, and the citizens of this country are demanding roads and demanding services, and they are saying go and raise money. They're also saying that you must find money, but they are saying find it in a manner that you are not going to transfer greater burden to us. So as I said in the meeting, it's for us to go and think and ask ourselves, how do you manage to raise this levy without transferring greater burden to the people? Kata kamano, osuruno noketi e tim kendo medo nengo mar mauta gi siling 7 ewi lita ka lita. Ataro mar lendo manogol gi duol mar EPRA e chak mar dweni ni bech mauta noduok piny. Riwruok mar okinde ma pacho ka The Law Society of Kenya kokalo kuom ogai margi Faith Odhiambo okwa sirikal mondo omi owit kucha meto mar osuruno kaluwore ni en ataro mar dwach oganda jokenya kod chike ma thurka ka koro gibuogo dhi e doho. LSK wacho ni mondo mi keti e tim meto kata wito kucha osuru moro amora nyaka pedhe od bura matwagie kendo kadhe kaka chik, gino mane ok otim gi osuru mane omedi ewi mautano. Bende giwacho ni chike ma pacho ka dwaro mondo mi chiw ler ewi paro ma kamano kokalo kuom gazette notice, gino mane ok otim gi piny owacho. Gidwaro mondo mi wit kucha meto mar osuruno ma giwacho ni biro e kinde ma thoth oganda jokenya hinyore, to ka ok kamano giikore kawo okang' mar chik.